riwore kod UDA gwenge mopogore opogore. Awinjo kanyo ka Paul wacho ni uchokoru e hotel kata uchokoru mane dala ng'ato. Bende na diera pono un kaka jo UDA e kinde makoro sani wuok oko mar manyo jokanyo mariwore kod UDA utime yo machalo nade kawuono ang'eni chenro makamano biro bedo katimore e kar chung'od bura magem e kaunti ma Siaya. Abro wacho mano. Mokwongo adwa nyiso Mzee Paul na asenyise no ng'ama duong' ma respectable manyaka wach adieri. Wan waonge gi lweny gi party mar ODM. Ochalo kanu ene mosebedo mama na baba. To nyathi nyalo go dalane at the right time. Okochuno nyaka idag dala u. Gima wadwaro en peace. Mondo gius yara gi kaka ODM, giwewa kaka UDA wa bende mondo waus yara wa. ODM iyudo all over Kenya. President Ruto en president ma Kenya. Poko dhau a single day. Poko yanyo min ng'ato. The way maneno ka jatendwa yanye megewa every rally. Ifuo Kameru kiang'owa. Oyanyo megeji every day. Poka winjo ka President Ruto yanyo ja ODM mora Rift Valley. Rift Valley ni nyaka gi offices. Jo ODM ose kata wang office mag UDA. Gise wang office UDA Kisumu, gise wang office UDA Lego. Iwinjo. To mago gini acts ma primitive. Manyaka wa stop kaka joluo. Okinya wacho ni udwaro jomoko to kendo koni be ichako uwango offices gi. Kagin jomotegno. Nwach kiwacho ni Jiromi hotel tiwango office morube no rome. What do you mean? Iwinjo. So mago gin fuo moko ripo wadonje. Ripo bed joma machua mong'eni wane mane wakelo multi-party democracy, wane wakelo devolution and nyaka wa implement gi accordingly. Awinjo kowacho ni aning'eni okang'eyo levels mag jomikelo kaeki. I don't know ni gin exposed to what extent. Okang'eyo Mzee Paul maber, okang'eyo Nakiso maber. But sometimes it's good mondo ikel ji of almost equal levels. Mondo kwatimo debate, watimo debate at equal levels. Because okadwa bring myself so low in such discussions. Adwaro discussions with facts. Iwinjo. Because owacho ni gik ma government timogi ni also bedo put in place. Yes, government every year wabedo gi budget. Budget mar President Uhuru ne en ma 2022-2023. No rumo last year. Budget makoro wan go sani en mar the current government. Mokinyal wacho ni sirkal no sekete in place. Sirkal bende chiwo priorities. Sirkal nyalo kata na golo a program out of budget margi. After all, bedo gi sirkal nyiso ni yudo power. Kise power titiyo gi power no to bring development. And inyalo neno gik ma jothurwa ose gain every time makata ka wani opposition waseyie tiyo gi sirkal. Tiyo gi sirkal okonyiso ni kochopo 2027 ni to nyaka wago kura ne sirkandno. Nyaka wabed joma riek mong'eyo ni sirkal matiyo en mar UDA. Wa embrace government, wa embrace president. Mano mineno ka Governor Gladys samomoro jakome platform. It's different gi samotiyo. Samotiyo nwang'o korwako jeans ne gilonge, odhir Murkomen odhi Kwandara. Iwinja, ogocho ne President Ruto odhi kuro, otimo gike oloso subtande. Nyiso ni en ng'ama niga akili. Macha to wacha to get a ticket. Are you getting me? But ng'ado kaka Gladys is intelligent and young. Ong'eyo gimodwaro gi kamodwa dhiye. Bende ka there is a way wabro kata kawe mondo waduoke UDA. Ka there is a possibility because en ng'ama tiyo gi wiye and be pod othin en gi more years to live here and bring up the rest. Just a minute. Adoni imak na manaparo no gika ingisa ni wakao yuyo matin gisani. Tika matin. So gimatemo wacho en ni sama MP mara gero level 4 hospital Ugenya. Kata sama itimo Ring Road Mbita. Kata mana Mfangano. Okwanyiso Mzee Paul Otieno ni mwachitimo mano mondo bi odonje party. Odonge party mohero no. To we ng'ama bed wabire UDA be mondo timang'o mondo bi e UDA. To embrace government. To development mwanya yudo at national level wakel mondo wa develop go Thurwa. We want to develop Thurwa. Kidhir jabaloya gi. Raila nyocha nigo Paranya. To en gi Governor Baraza. To en gi other leaders e ODM. To President Ruto bende nigi nigi Musalia to bende nigi Bwana Morocha.
nyiso ni gin more intelligent than us. Iwinjo. To kwanya bedo a closed house, wawuoyo about democracy. To democracy no be we are not practicing. Ka